EV. Kwa mbele ni chenro mag penj no bedo kod ng'ikruok e skund primary mar Ng'aratuko mantiere kar chung' od bura ma Baringo North e kaunti ma Baringo bang' jonjore monjo gweng' ma Ng'aratuko kendo nego ng'at achiel gi bunde. Maendi notimore e kinde ma jatend migawo mar arita ma pacho kae Kithure Kindiki ne ni romo manokelo kanyakla commissioner ma kaunti no, jatend obila kod jokanyo e sekta mar arita e kaunti no. Lydia Okeyo miyo ler. Neno odiochieng' mar ariyo mar penj madongo e pacho ka, penj mar klas 8 KCPE kod mano mar jopuonjre ma jo grade mar 6 KPSEA. Kata kamano, ng'ikruok e chenro mag penj go no obede skund primar ma Ng'aratuko mantiere kar chung' od bura ma Baringo North e kaunti ma Baringo. Bang' jonjore monjo gweng'no kendo onego ng'at achiel manoriko lago jambe but skund no. Huyu Brian alikuwa anachunga karibu na shule. Sisi tulikuwa ile side nyingine. Walipiga risasi, wanapiga yake risasi ile inakuja tu kama maji, si ati risasi moja, si ati ile inakuja moja kwa moja. Unapata mahali kama mahali sisi tulifika mahali alipiga huyu kwa sababu tulienda mpaka hapo. Hiyo bullets zimetambaa kwa hapo. Wao wanapiga tu risasi ile kama kuna mwingine atakuwa around ndio asikuje hapo. Muoch mar magina no kelo luoro kod buok ne jopuonj, jorit penj kod jopuonjre manochuo ringo weyo tese mag penj kapok oduoki kuonde ma ikanogie. Kata obedo ni penj go to no osetieki kendo ne jorit penj choko otese go. Sasa ile bunduki ililia, tunakutana na watu wanakutana na watoto wanakimbia huko nyumbani kwa sababu mahali walikuwa hakuna security. Hao askari wanachunga exam na wawili. Watoto wakaamua tu kutoroka kukimbia huko manyumbani huko. Gimano weyo ganda kod wuoro en ni monjni no timore kinde ma jatend migawo mar arita Kithure Kindiki no rikoni romo gi jatend kwach kich ma Baringo, commissioner, jatend obila ma gwengego kaachiel gi jokanyo e sekta mar arita. Romo mano Bagilo Ruk mana kilomita machuok koya kama monjno no timore. Kindiki ilikuja area hii na akakuja kushika mkutano hapa. Yeye ilikuwa hapa na tayari amesikia. Na yeye hata wakati tulisimamisha yeye hapa akakataa kusimama, akaenda. Tunaambia Kindiki, hapa hivi ulikuja kweli ndio, lakini ulikosea kutuambia 2 3. Tukwambie ile sisi tuko naye shida. Kuna mambo ambayo akubiki wewe, ile wakubwa hawezi kukuambia, lakini raia hivi chini huko ungekuta maneno ambayo ungesikia. Jonjore gono chulal gi jamni makwan gi pokong'e ka jopuonjre ma gwengego ntiere kod luoro kaluwore gi monjno anyato bang' piny owacho singori darita e gwengego e kinde mag penj. Serikali wanataka tungoje mpaka lini? Watu wauliwe mpaka lini? Wanataka watu wangapi wauliwe ndio serikali wajua kwamba hii watu ya Saimosoi wameumia? Na mimi nataka niongee na rais. Kwamba rais, kweli kuna mambo ulisema wakati ile uliomba kura, kwamba wakati natashika hii kitu kuweka kura, kwamba wakati natashika hii kitu kuweka chini pa hivyo namna hii mkora itachoma makaa. Motelo ne monjno apisa mag kwach kich no dawo jo siasa dik maya e kaunti ma Baringo West Coast mama wacho dak magwengigo mondo mi onyal wenye kandigi wach ma wachore ni osebedo ka kelo rochruok mar arita e gwengego. Jotelo gono tingo jod bura Matiati William Kamket, Senator ma West Pokot Julius Murgor kod jod bura ma Sigor Peter Lochakapong. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.